Jotugo 15 koni gi koni okawo okombe mar Barthes Cup bang' loyo tim mar Zimbabwe points 28 kuom 13 e boma ma Harare. Zimbabwe noyudo points 10 e dakika mar achiel mokwongo ka Kenya no nenore kata no onenore mar dok dala gi lwetgi nono, kata kamano ne gitimo kinda. Jotugo Ido Kuta, Michael Omalo gi Patrick Waina nomiyo Chipu geno ka ne gitelo gi points 17 kuom 10 ka jotugo ne dhi e yueyo. James Olelo nomedo Kenya points e dakika mar 50 kapok Zimbabwe omedo point machielo e dakika mar 61. Dakika 7 bang'e, Andy Cole Omondi nomiyo Kenya try mano oketogi machiegni gi loch kapok Kenya omedo points kokalo kuom points mamoko kowuok kuom jatugo Philip Okeyo. Loch miyo Kenya thuolo mar dhi tugo tuke mag pinje duto ma ibiro bagi e kind tarik 7 gi 12 dwe mar 7 e piny mar Scotland. To drop out.